kama na inya nyakoro jo ko ni kane podwan tire ka chiel o ko nyalira wacho ni amor na gi paro maleo mawuoka kuoma mashmo Robert Alai yuo mariek kendo ganda luwo chikitgi mane bui mar Facebook acha kon mathoth mabiro biro karka an ka koda weno ma marangwen mano gode studio ka winya ne paro nyinde ni moko chawacho ni ero pat joma mine to ni kanye twak wantiere ka nyara wela Rachael Omollo secho studio ka chiel mar mondo mi moso to konwa ni e kodhni iko meyo machal nade kama ntiere karka to waikre yo machal nade ainya oganda luwo mantiere moserwako sirkal man mar broad based ko jogo mabende onge girakre kode yo machalane miwacho ni koro ken nyidho kendo en mana koth. Erokamano Cleophas ne joneno magwa amoso kuonde duto ma untiyo ya reuru to paki agomo saleo matin. To kwa donje tuwa kwa winjo gik ma jowa wacho especially jo ariyo mowuoyo ka donjo magomo asia ya county kaka Bianya county amor gi paro machal kamago nikech mokwongo kwanyal bet ni waduto waparo e oparachiel ni nitie joma wacho sirkal ber to ini hinyri ka nikech koro ine broad base okidwa wacho gimiwinjo nikech idwaro moro kata oganda kata jatendi moro omiyo paro ma jago marariyo wacho no ayie kode nikech owacho gima eno feel kaka dhano modak e Kenya ni yes wane broad base ni to ano kase winjo berne ahinya kalure especially gima ne waziri Badote Mnadi owacho nikech kelo koyo mang'eny ne jonyuol nango nikech nyocha ka waziri owuon ne ni Kibira taparo ka nyako moro no penje na winjo no wacho na winjo ni dhi timango idhi reduce capitation to schools to no chumo kwer ni onge adiere wach mi wacho anonge kuma se wache ne adhi reduce capitation to nyoro ko chunka iko ene e bunge to wacho nango oseneno aguch sirkal ok nyalre omiyo from 22,000 odhi duoke to 17 matina ni janyuol ka janyuol dhi rango kako chiwo 5,000 shillings to kwarango chien kocha ker mano senindo Mwai Kibaki no kelo nwa free primary education tadiera makene ni kata nen free primary education to nitie gik ma jonyuol timango ne chula chiela ri nyalo nyiewo buk nyiewo uniform ineno to matira ni garama mar education emano timnadi emano duoknwa piny koro sani kichaki nyiso janyuol ma already head teachers omiyo garama mar development iduoko ne kata nyithindo gik makamago tichaki nyise ni oyo kuma ne intiere mane rach nicha achaka goli kanya duoki piny ahinya emane jago chawacho kaka janyuol kaka seche moko ng'ama nyathini oseriembe school ni nyocha ka ne oberberie to nyocha chandra to koro kidwa doke piny ahinya tatimango okane ka broad base ni koro konya nikech ne an gi geno ni koro jowa mani kacha mabende nwacho ni watero experts matene joma riek madhi kelo paro maliw madhi golowa kuma ne wantie probably from pre-primary education to free primary secondary education omiyo paro makamake makonyo sirkal kiko wuon sirkal ahinya ni nikech koro wane broad base koro wamora mora makata gimoro hinyo ganda to atimre nade wamor gi weche go ti penjo wach maber mar koth ma wantiere go sani ni tado wacho kama ni mondo wakom mondo wa harvest maber wake maber to nyaka watimango nyaka wakom maber matin ma Nyasaye osemiyo wani wanuyo makucho waluongo ni koth chwiri koth moro machwe nikech uyo ma koth chwe dichiel to kopo no chwe Disemba to wanyalo timo wanyalo keyo bende koro mae chalo koth Disemba ma uyo ma wacha matine ni en koth moking'iyogo oking'e kodo dhi biro to kobiro to yutima itemo maximize kizungu wacho ikiano dhi chwe marom nade nikech sirkal be waseneno ni kawuono ng'ane ni kakinyo gol achiko ita matinta winjo ka mwalimu wacho ni kata kane sirkal ni odonjo ne wan gi joluoyi no kwang'e ni wadhi keyo gi jaluo no for how long omiyo seche momiwa ma mwagone migosi mar Raila Amolo Odinga erokamano no kelo nwa kodh chwiri matine ni koro wanyalo komo wang'e ni kothe ndichwe fertilizers wan gi jowa e sirkal ka
to jowa mwangogi ber mane mwanyalo yude mondo gi kodh chwiri niendi wabende wawache ni wakeyo kaka jomoko mabet kani keyo twice a year. Wan wang ni Nyasaye okelo no kodh chwiri en koth matin to wadwa neno ni wake marom nadi. To gima danyiso gandawa ni mondo wake mang'eny to chale ni nyaka wabe wadware kaka jitimango kaka jipuro maber. Nyaka wabed more involved. Are we going to what the support system ni nyaka 2027 mondo wamede keyo for another 2 years koso wadwa goye mondo koth mobiro ni wachalo ng'ama timo pur wabar koro jwa waro ni wapur koso wawe puodho ni pok wane wawinjre maber to koth ing'eni osetingre to by the time agree gi ng'ato ni ara koro in wapuro kamae to inibo kawo kama kamae to koth osechwe kendo ochambi mikete locho timre nadi koro towa omiyo wabed joma riek sani ma Nyasaye okelo nwa kodh ni to en kodh chwiri wakeye maber ni wane ni joma nie iye ka gi to nyalo tiyo go nade. Erokamano iluonge ni kodh chwiri. Odoyo wi dada na biri ka